Oyaore nyakora Muga Juang kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 21 dwe mar abiriyo e higa mar 2021. En geno mara ni chiwo makare kendo ruoth oriti kamoro amora ma intie. Arwakino machiegni nyinga Chris Owino. Kaka oboke kaka pile wan kod oboke adek The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo kawuono wachako kod oboke mar The Standard. Thor mar wach en oboke mar The Standard and Inside One Kenya's Power Plan for 2022. Inside One Kenya's Power Plan for 2022. Party leaders Mudavadi, Moi, Kalonzo and Wetangula start legal process to cement union and form a team that will help pick presidential candidate to take on DP Ruto and possibly ODM leader Raila Odinga in next year. Jotelo mag riwruok mar One Kenya Alliance moting'o Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi kaachiel kod Moses Wetangula odiochieng' manyoro ne otimo romo kendo kawo report mane omigi kod technical committee ma ng'iyo kaka ginyalo loso riwruok mar siasa kaachiel kod pogo telo motelo ne yiero maduong' mabiro. Odiochieng' manyoro jotelo gi notimo romo kuom seche malach kama ne gitwakie ewi chenro mag loso riwruok mar One Kenya Alliance, kite tim kalore kod chike, ng'iyo ka gidhi pogre telo kaachiel kod yiero jago madhi chung' kod otiko mar One Kenya Alliance e laro kom ker yiero maduong' mabiro kendo nyagore kod jalup ker William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga. Romo makamano otimore e magawa ma Hamosa Gardens mayudore e bomani maduong' ma Nairobi, kama jotelo gi ne otwak kuom thuolo malach ewi chenro monego beni iketoe motelo ne keto e tim One Kenya Alliance kaachiel kod chenro mar yiero jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro mondo nyagre kod ogai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Samoei Arap Ruto. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Jotelo mag One Kenya Alliance Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi ne oromo odiochieng' manyoro kama ne gitwakie ewi chenro mar loso riwruok mar One Kenya Alliance kendo keto e tim kaachiel kod chenro mar gwelo achiel kuom gi mondo dhi olar kom ker kod otiko mar One Kenya Alliance. Itoboke mar adek loso ewi nok mar testing kits mag pimo midusi mar COVID-19 ma ogik thieth mag pimo midusi mar COVID-19 makoro sani wacho ni nok mokalo e pacho ka. Itoboke mar ang'wen climate change to cause water level rise in Lake Turkana. Kalore kod jolony weche mag koro mar lwasi en ni lokruok e kor lwasi dhi miyo pi dhi idho malo e nam mano Lake Turkana. Iwacho ni kalore kod lokruok e kor lwasi mano climate change, pi dhi idho malo e Lake Turkana. Itoboke mar abich loso ewi jotelo mag One Kenya Alliance mano otimo romo odiochieng' manyoro kendo twak ewi chenro mar gwelo achiel kuom gi mondo dhi olar kom ker kod otiko mar One Kenya Alliance kochopo e yiero maduong' mabiro. Jotelo gi ne oting'o Musalia Mudavadi mar NC, Moses Wetangula mar Ford Kenya, Kalonzo Musyoka mar Wiper kod Gideon Moi mar KANU kama ne gitwak yo mang'ith ewi chenro mar gwelo achiel kuom gi mondo dhi olar kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar One Kenya Alliance. Itoboke mar auchiel ogai mar ODM Raila Odinga ni doho mar Court of Appeal dhi tamre bill mar BBI kadhi wito oko bill mar BBI. Gidhi bedo kod plan B mar neno ni paro kaachiel kod bill mar BBI okete tim. Ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni po ni Court of Appeal odhi owito oko bill mar BBI to gin kod plan B mar neno ni BBI okete tim e pacho ka. Itoboke mar abiriyo lose wi ywaruok e kind Vice Chancellor mar University of Nairobi mano Stephen Kiama kod jatend migawo mar somo ngire George Magoha ewi lokruok mag telo e mbalariany mar Nairobi mane otim kod Stephen Kiama.
gino mane Magoha odagi. Kata kamano Kiama odiochieng' manyoro ne owacho ni lokruok ewi telo mar mbalariany mar Nairobi ok dwar ni mondo ok ochuno nyaka puodh kod jatend migawo mar somo. Kiama ne owacho ni lokruok ewi telo mar mbalariany ma Nairobi ok ochuno ni nyaka puodhi kod jatend migawo mar somo, nikech ok omulo fuondni madito mag lokruok madwaro ni mondo opuodh kod migawo mar somo. Ito boke mar 8, oganda jo-Islam odiochieng' manyoro ne obedo kod nyasi mag Eid al-Adha kata Eid al-Adha, kama ne gikwayo kwe e kind oganda motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 10, anyuola mag jogo mane owito ngimagi e masira e gwenge mag Malande kar od bura mag Emmy County ma Siaya ne odhi nyime kod golo DNA samples mar yango yawa gi mane ong'ielo rengo, nikech moko kuom yawa mane ong'ielo rengo ne owang' beyond recognition. Koro ne ochunogi mondo gigol DNA test mar yango yawa gi kata achiel kuom gir jo anyuola gi mane owang' e masira makamano. Ito boke mar 12, mbalariany mar Odera Kang'o College koro dhi bedo e bwo mbalariany mar Maseno. Odera Kang'o College koro dhi bedo e bwo mbalariany mar Maseno. Kana ochake Odera Kang'o University College ne e bwo Mo University. Kata kamano e lokruok manyien, Odera Kang'o College koro dhi bedo e bwo mbalariany mar Maseno. Ito boke mar 16, pajo ndiko kaachiel kod pajo somo nyaka goro mar cartoon. Toko boke mar The Standard gin weche tuke motenore kod piem mag Tokyo Olympics madhi chakore ayanga chieng' tich abich. Piem mag Tokyo Olympics madhi chakore ayanga tarik 23 mano chieng' tich abich, kama wabiro mi ler ewi tuke mag Tokyo sima gitimore kod kama gitimore mana e Lolwe TV kod jatugo namba 7 Chris Owino. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wach ni oboke mar Daily Nation en rip off a schools sneak in extra fees. Rip off a school sneak in extra fees. Head teachers have defied Ministry of Education guidelines and are using all tricks in bag to draw more money from parents who are already burdened by the crash learning timetable that has seen them pay levies 3 times in 7 months. Jotelo kata jopuonj madongo mag skunde mag secondary pacho kae wacho ni sani koro obiro kod formula machielo mar jugo jonyuol omenda mathoth, kata doko ni migawo mar somo ne ogolo chik makumo jopuonj madongo e skunde mag secondary ewi jugo jonyuol school fees mamalo. Iwacho ni jopuonj madongo mag skunde secondary pacho kae sani koro obiro kod trick moro, gibiro kod mbinu moro mar jugo jonyuol school fees mambalang', kata doko mano en ataro kod chik mane ogol kod jatend migawo mar somo mano ngire George Magoha. Ito boke mar 3 loso imiyo moro maywago no oganda konyo manyo nyithinde 2 marude ma osebedo kolal kuom thuolo mar dweche 8. Miyo moro sani koro kwayo oganda mondo konye yudo nyithinde 2 marude mosebedo kolal kuom thuolo mar dweche 8 sani. Nyithindo gi ne olale kar dak ma Kitengela mane Kajiado County. En geno marwa ni idhi yudogi ka gingima nikech kidnapping weche mag ndhiyo nyithindo sani koro oseyudo malo e pacho kae. We hope ni ok gibi luar e lwet Winston Wanjala. Walamo mondo kik nyithindo gi luar e lwet Wanjala, nikech Wanjala en mare tek sani koro. Nido boke mar 4, riwruok mar One Kenya Alliance odiochieng' manyoro aneno ka director mar anyiero ka wacho Winston Wanjala. Yes, ken ng'at maber tamatin. Berno osemake kod obila. Ito boke mar 4 lose wi riwruok mar One Kenya Alliance ma jotelo mag odiochieng' manyoro ne otimo romo kendo twak ewi chenro mar gwelo achiel kuomgi e dhi laro kom ker kod otiko mar One Kenya Alliance kochopo yiero maduong' mabiro. Ito boke mar 5, jotelo mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region dhi romo e gwenge manyeri kata county manyeri chieng' ngeso kendo twak ewi chenro mag kelo jotelo duto mawuok Mount Kenya Region
kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Jotelo mag Mount Kenya Region ditimo romo e county Manyeri, e county Mameru, kochopo chieng' Ngeso, kama gidhi loso ewi keto jotelo duto mag Mount Kenya Region kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro. Itoboke mar abich, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochako limbe mare mar ndalo adek e gwenge makadho wadh nam chumbi, ndalo machuok bang' ka jalup Ker William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga bende ne owuok e gwenge go. Itoboke mar abiriyo loso ewi tricks ma jopuonj madongo mag skunde sekondar sani tiyo kodo mar kao school fees mamalo kuom jonyuol. Kata odoko ni jatend migawo mar somo ngire John Magoha ne ogolo chik mager makumo head teachers mag sekondar jugo jonyuol omenda mambalang'. Itoboke mar aboro loso ewi yawago mane ong'ielo rengo e masira mane otimore e gwenge mag Malange, Siaya County, kama sani koro nyaka sani ji maromo 17 osewito ngimagi kaluwore kod masira makamano, kendo wakwayo Nyasaye mondo oket chuny kamokwe kaachiel kod miyo anyuolagi chuny motegno e kinde makama. Itoboke mar 10 loso ewi nyasi mag Eid al-Adha mane otimore odiochieng' manyoro. Itoboke mar 11 loso ewi ng'anyo mar apisas mag thieth e kaunti ma Mombasa mochano dhi ng'anyo mar tich. Itoboke mar 12 loso ewi gino ma omiyo midusi mar COVID-19 pok oidho malo pacho kae kata kuchopo okang' mar 4 kaka ne osebedo ka ilieko e kinde machien. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar owacho nyimo oboke mar The Star en Mudavadi, Weta, Moi and Kalonzo split on Raila unity bid. Mudavadi, Weta, Moi and Kalonzo split on Raila unity bid. Technical team tells bosses retreat and agree on Odinga factor. Ne nitiere pogruok mar paro e kind Mudavadi, Kalonzo, Wetangula kod Gideon Moi ewi paro mar riwore kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Ne nitiere pogruok mar paro e kinde manye Mudavadi, Kalonzo, Wetangula kod Gideon Moi otimo romo ewi chenro kata paro mar timo riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Kendo technical team mar One Kenya Alliance ne okwayo jotelo 4 gi mondo dog obed kigin mondo gigol paro achiel, giwinjre ewi paro mar tiyo kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Itoboke mar 3 loso ewi anyuola moro masani koro ywak mokalo nikech nyathigi manyako mane odhi tich e piny Iraq mane ong'ielo rengo e piny Iraq. Onyisgi nyaka gigol omenda maromo 800,000 eka ibiro migi ringre mar nyathigi mane ong'ielo rengo e piny Iraq. Itoboke mar 4 nyaka itoboke mar 5 jotelo mag One Kenya Alliance Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula kod Gideon Moi ne ogolo paro mopogore opogore ewi paro mar loso riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga. Itoboke mar 6 yani jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ochungo twak mosebedo kind ODM kod Jubilee mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jubilee ne ochungo twak magisebedo kod ODM ewi chenro mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Itoboke mar 6 bende nitiere maling'ling ni duond od bura mar ODM dhi lando jachung' margi mar kom ker kochopo juma manyien. Nitiere maling'ling e boke mar The Star ni duond od bura mar ODM dhi lando jachung' margi mar kom ker e yiero maduong' mabiro kochopo e juma manyien. Itoboke mar boro loso ewi oro kaachiel kod nok mar chiemo e counties 12 ma pacho kae kaachiel kod nyasi mag Eid al-Adha mane otimore odiochieng' manyoro. Nyakwara mogi ne alidha moko kuom thuond weche e oboke mago ma kawuono. Nyalo kawo thuolo mari mar mondo idhi nyiewo oboke momori. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owen.